Pachi ahinya kotenre kod wechego mag ng'anyo kama bende koro piny owacho orido matek kendo mako kendo lal gi moko kuom jogo ma bende ng'anyo. Wan gi jaloko marwa Liz Otieno, nyinga Lydia Okeyo. Dwaro kod duol pod imedo kata dwaro kod duol pod imed gol mondo mi owe thuolo Shadrack Kiprono Mano ondhi otieno ma piny oru godo kawuono e kadak ma South B. Shadrack en achiel kuom jogo mosebedo ka ng'anyo ka gidhiro piny owacho mondo mi owit oko paro mar chik mar omenda. Nyaka sani onge ler mayango kama Shadrack nitiere. Tipo mag wang' dede CCTV mantiere oko mar magawa moro e kar dak ma South C nyiso kaka jal makene ratiro mag oganda Shadrack Kiprono mong'ere kaka Shad ne ondhi otieno ma piny orugo kawuono kendo soyo e nyamburko manowuok ng'wech kendo lal miru. Moko kuom jogo ma gin joneno ne oyango nyamburkoni kendo keto pichane e mbui. Shadrack en achiel kuom jogo mosebedo ka ng'anyo e pachoka ka gikwedo paro mar chik mar omenda mar higa ma 2024. Thuolo machuok bang' ne ndhiye, wachne ne okere e mbui ka oganda dwaro mondo mi oweye thuolo. Wach mar ndhiyo, mako kendo geng'o ne kweth madonjore e ng'anyo osenyuolo luoro e kind rowere mathoth ma bende dwaro mondo mi piny owacho owit oko paro mar chik mar omenda. Odiochieng' ma nyoro, Laktar Austin Omondi mong'ere kaka Ja Prado ne omaki ka otelo ne chenro mar golo gi chiwo remo. Omondi kod jowetene mamoko ne oduogo owe thuolo. Chieng' Ngeso, Jal machielo mong'ere kaka Billy Simani, mong'ere gi nying mar Crazy Nairobian, bende ne ondhi kendo geng'ne odiochieng' duto bang'e to ne owe thuolo kaluwore kod okang' ma rowere ne okawo mar goyo koko kaachiel kod riwruok mar okil. I want to confirm that we have been able to rescue Billy. He is safe and sound. And I hope you can confirm that this is the Billy. I know we got a notification earlier. And so as LSK, we had thought that Billy had been freed. But when we sent someone to the station, we found that Billy was not there and he had not been booked. And so the moment we got a tip-off, we ran immediately to try and find Billy. So Billy... I'm safe. Thanks to everyone. Thanks to LSK for coming into the rescue. I'm fine, guys. Thank God. Thank God. Kaluwore kod ma, ogai mar doho mane osidho rutaya Willy Mutunga odiochieng' ma kawuono osingo wuotho kamoro achiel kod rowerego nyaka e apisi mar okwach kich mar dwaro ng'eyo mathoth kama Shadi nitie kendo kwedo okang' mar meko maggi.